Lolwe TV kadhi nyime koda eltino dochieng eni jatend jomamine ecounty ma Homabay Mikae Gladys Wanga okwayo duond bura mar ODM mar mondo mi ochiw mich mowinjore ne jokanyo mage ma bende osebedo kanyiso tije makare e Kor Gwenge ma pachokae ma ok onyiso kama bende gichopo e sombgi. Wanga ne ochiwo paro makamaendi e romo mag delegates mawuok e county ma Homabay ma bende ne rwako Mama Peres Agutu e kom bang' kane oyiere mar kawo kar Mikae Ruth Ojuka ma bende nong'ielo rengo kaka jatend jomamine e duond bura mar ODM bade e county ma Homabay. Ni ODM party nyaka step up wach mar reward momiyo grassroots women matiyo ne chama. Secretary General Mheshimiwa Dr. Ivo Bara sani itieko tam idhi e yiero nominations bro biro akwa uni mondo wa stand firm with the women motiyo ne party at the kikwa yud case mar jomwa kama samitiyo ne chamani ngama wacho wach somo onge kata di wadwaro ni mondo wa strengthen party at the grassroots. Mana kaka waheshimiwa wacho kenda goero kama na inya ne waheshimiwa oma wango kagi. In kaka jakoma chama, in kaka jakome ward kaw initiative, kate polling station, kaw initiative. Rom gi jogeni, kwa soda kreta chiel, mad gi jogi, go uru mbaka mar chama, gi kama chama ringo dhiye, mondo chama okedno. Struggle for independence ma South Africa. Nedhi gore piny. Kok mine manotel gini madi Kizela Mandela noko wuoko oko. Madi gona mandla, madi ringo, madi wuotho. Eka freedom nobiro South Africa. Omiyo role marwa kaka mine e chama ka duong'. Wadoguru piny mondo watim tijwa. But wan be kaka county coordinating committee wabro loso regularly mondo koro ka corona dok chien to wabedo gi consultation kama every so often dwe tariyo wabiro ka function nitie wadhi ng'ato nowacho wach moro kamar liete ing'eni sama wadhi e liete mine wan wadok chien kata in women leader ko wach ni ere jachama man ka chuo timo maber kata en jakome ward to ochung to wacho ni ane jakoma chame ward ka ukuoyo motegi